Kwa wuok kanyo kor magajwanga teri nyake kaunti mabaringo kama jotelo mawuok e kaunti mabaringo nyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo gol chik mondo jolweny okaw ting' mataya pedha ewi jomaundu mosebedo ka monjo oganda nyandwat mar Hoho mar Okak ka gikoni obila mane oor kono tich otamo. Kutane kod seneta mabaringo William Cheptumo owacho ni ok gibiyie mondo jopiny omed wito ngimagi e lwet jokuo jamni ka gikoni kinde ochopo mondo omi jolweny okaw ting' matieko jomaundugo. Jod bura ma Eldama Ravine Musa Sirma onyiso piny owacho mondo omi oket okenge mag yango malong'o kama oganda achiel e gwenge Gogole, Bunde kod Magina. Bende ginyiso jatend piny mondo omi ochuog bad migawo mabiro ng'iyo dongruok mar alwora mar Kerio manyalo loko moko kuom kido kod timbe mag oganda manyayo kuo mar jamni. Umetueleza. I think now it is the right time you allow the Kenya Defense Forces, the military, to take charge of this situation. Hiyo ndio vile sasa tutakuwa na permanent solution hapa. Waja tukubaliane na mulete hoja parliament. Musa Sirma hapa na Kiborek na Maglab na wale wengine wako tayari katika National Assembly wapitishe hoja upewe nafasi ya kupeana nafasi kwa jeshi. Katika Senate vile vile we are ready. Hii watu wanapata wapi bunduki na risasi? Tuanze na hiyo. Ikisimama isiingie hapa. Tunataka kujua wale ambao wanaleta hii vitu. Hapo ndio mahali mwanzo wetu. We should form a state department of the Kerio belt that will be judged with a PS to monitor the development and the progress of the area. Like ASAL and other things, we have to come up with a state department that its work is to deal with the situation in this Kerio belt, so that we get to have a sustainable plan for this insecurity, and we have to get to where we are going.